ne mano owadgi ngire George Magoha owik kawuono ka bende ogol tarik noero ma bende ibiro ik George Magoha ma en tarik 11 dwe mar 2 kata dwe manyien. Kanyakla bende kod weche mag siasa mapacho ka ikruok ne romo mar Azimio e alap mano ma Jakaranda odiochienga mano makiny. Ka bende gie kinde machalo koda mano waseketo lendo kanyeiro ni wabiro bedo koda Governor ma Homa Bay County Gladys Wanga makmana en ni oro ote mos makende ni okodhi nyalo chopo e studio Odhiambo mano makawuono. Kata kamano wabiro dhi nyime mano matwa kode kendo wang'e kaka wakele e cheno ni mano mar mene wacho kata chelo wa mamoko mag Ramogi TV. Weche maomiyo peko demo masani gin magi. Come we talk, come we have a conversation, come we talk about change that will give you jobs, change that will ensure that the price of fuel is reduced. Jotelo mag Azimio osingo bedo gi romo mokwe odiochieng' makiny e alap ma Jakaranda. After today, we'll still come back because we know that on the 11th, you will be burying your brother, Professor George Magoha, and we're here to assure the family that you will not be alone. We'll stand with you. Kamiti machano liend ngire George Magoha oyango ni biro ike tarik 11 dwe manyien ka piny owacho olando ikruok margi mar kowe. Huyu bibi amekuwa akisumbua ndugu yetu kwa muda mrefu, hata wakati mwingine amemuuma mdomo. Miyo more gwenge mag Kakamega ochodo bath dho jaode kendo wang'o odgi ewi wach mawachore ni jaode ometone. Machiegni nyinga jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Par kanyo ni nyalo cholo na ote magi kalwere koda weche mabende wakelo ni en namba mar ote machuok ma en 23600. Weche gi bende luwe Facebook kanyakla kod YouTube page marwa mano Ramogi TV. Mane en jatend migawo mar somo ngire George Magoha ibiro ik chengeso tarik 11 dwe manyien. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom mano olando kony ma piny owacho biro chiwe konyo ko Magoha kaka achiel kuom dwoko erokamano ne tich makare ma Magoha notime pacho ka. Gachagua owacho ni kopogore gi kawo ting' mar kowo ringre Magoha dala, piny owacho bende biro kawo ting' mar pidho jogo duto ma biro chopo game e ywago Magoha kendo keto arita kwe makare e chendo duto mag kowe. Sifros Okinda lero nwa chendo mar kowo ngire Magoha kako pange kod piny owacho. Dala mosenido ngire George Magoha mantiere Lavington, Nairobi pod medo rwako welo mwachopo mar ywago jatend migawo machono. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne ochopo mar chiwo ote mar mos e lo piny owacho kendo kuyo gi chilia Laktar Barbara Magoha kopako tich makare manotim kod Magoha e kelo lokruok e pacho ka. We are here as a government delegation sent by President William Ruto on behalf of government to come and condole with the family of the late professor and say that the government recognizes his distinguished service to the people of Kenya in the various capacities as Vice Chancellor, as Chairman of the National Examination Council, as Minister for Education, and the government would want to assist the family to give him a dignified send-off. Ngire Magoha ibiro iki chieng' tarik 11 dwe mar 2 higani e dala ne manitiere game county ma Siaya. On the 11th, you will be burying your brother, Professor George Magoha, and we're here to assure the family that you will not be alone. We'll stand with you. Ringre mar mosenindo ibiro kow gi ndege mar jolweny chieng' tich abich mar tarik 10. The Kenya Defence Forces will provide a military helicopter to take the body home together with members of the family on the Friday preceding the Saturday burial. Again, the family requested that we do help in providing the tentage and chairs and all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day, and that request has been acceded and the CS Interior has been properly guided. Rigathi bende nokawo thuolono mar lando moko kuom ting' ma piny owacho biro kawo e chenro mar miyo Magoha ik mondisore kode. In providing the tentage and chairs and all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day, and that request has been acceded and the CS Interior has been properly guided.
Again, the family requested that we give some financial support, which we have committed to support the family effort in terms of funeral preparations and feeding the thousands of mourners who are expected. Over and above, our Department of Special Program will also provide food for the family and the mourners. And in addition, we have also instructed that we provide food, relief food, to all the residents of Gem, so that as we proceed to prepare for the burial, all the homes surrounding the funeral home, the home that is bereaved, they are also comfortable because there is food. Wadgi Magoa Martin ngire Alex Nyabera Magoa no ika wuone dala gi Game County Masiaya nyasi ma jotelo mopogore opogore no yuore mar kuyo gi anyuola. It's a big loss and casts a huge cloud of pain and sadness over our nation. However, in our very lowest moment, let us reflect on what God says in His Word. Of us who knew about Richard's condition, we had a terrific time, but nothing serious, because we are created by God, and the same God who created us takes us away at His own. Ngire George Magoa no tho tarik 24 mar dwe mar achiel higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jotend Azimio mae kaunti ma Nairobi onyonore ni ikruok ne romo makiny e lap ma Jacaranda oserumo ka gilero ni romo makiny dhi chiwo yo magidhi kawo e weche mag siasa. Kaka jafwambo marwa mano mag weche siasa Chris Owino leronwa, josiasa go motelnegi kod jakom ODM kaunti ma Nairobi George Aladwa kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino bende owuok tung' mosuo kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi mano magiwacho ni otemo bogo MCAs mag Azimio ma Nairobi. Kata odoko ni jatend piny Dr. William Ruto nyoro nyiero romo maggi, kweth mar Azimio ochung' kar tiendgi ni romo margi odiochieng' makiny e lap ma Jacaranda Grounds biro dhi nyime maonge dok chien. Ka otelnegi kod jakom duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi George Aladwa kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jotelogo onyonore ni romo ma Jacaranda Grounds biro dhi timore kendo kwayo johera mag Azimio mondo owuog oko kar rombgi. Naomba watu Embakasi East tukiongozwa na General wetu Babu Owino kwamba kesho kila nyumba, kila jikoni, kila kona, kila sehemu Embakasi East tukutane hapa. Come one, come all. Come we talk. Come we have a conversation. Come we talk about change. Change that will give you jobs. Change that will ensure that the price of fuel is reduced. Change that will ensure that the price of unga is reduced. Kesho ndio siku ambayo tutajua na kupata mwelekeo wengine. Mliona tulikuwa Kamkunji, mwelekeo umeshapeanwa, mwelekeo wengine utaongezwa kesho. Mambo ni bado, inaenda polepole. Jotelogo kata kamano oyango ni romo makiny idhi tim e yor kwe kendo kwayo piny owacho mondo migi arita kwe moromo. So tunaomba kesho tunataka amani katika mkutano wetu. Tunaomba polisi, county police boss, Bungei tupatie security, na tunaomba kila mtu akuje na amani, hakuna mtu anafanya fujo. Jotelogo bende oseo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi mano magiwacho ni en bwogo MCAs mag Azimio ma e kaunti ma Nairobi kalure kod chung' margi motegno. Wenye wanasimama on the way of change, the wheels of change shall crush them. The wheels of change shall crush them. The wheels of change shall crush them. Mmesikia kwamba kuna waheshimiwa wetu ambao sahi wako mafichoni wanatafutwa. Na tunataka kuambia Deputy Rigathi Gachagua, vile baba wetu amesema kwamba atutambui orders zako ambayo unapeana kwa serikali kushika MCAs wetu. Romo makiny dhi bedo romo mar ariyo mar Azimio e kwedo yiero ma jatend piny ka achiel gi miyo johera mag yo magibiro kawo. E juma mokalo, Azimio ne obago romo maket gi mano e lap ma Kamkunji kama ogai margi Raila Odinga ne owacho ni ok oyang William Ruto kaka jatend piny Kenya. E komachielo, mane en jatend migawo matelo mag gwenge Eugene Wamalwa bende osiro romo mag Azimio e pacho kae
ka owacho ni gin romo mag sumo paro ewi weche machando jopiny. Mkutano wetu is a national dialogue with Kenyans. It will be peaceful. Sio mass action na tunaenda kuleta fujo. Wakenya wako wanalia na wanauliza baba awasikize na awasaidie. Kauloso edala jatend migao machon mar somo mosenindo Professor George Magoha e bore Nairobi, jalup jatend piny Rigathi Gachagua othieno ni Kenya kwanza ema dhi beto telo nyaka yiero mabiro kendo nyiso Azimio mondo yie kod loch. So if you said you do not recognize us, then how would you ask for help from government? You know, some of these things don't make sense. And we are saying, we are the government for now. Let us work. Let everybody accept and move on. Unajua maisha inakuwaga namna hiyo. Alafu tutapata nafasi pale mbele. Pale 27. Turudi pale kwa kiwanja tumenyane wananchi waamue. But for now, President Ruto is the president. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Chendo duto oseikore alam mar goyo erokamano e alap ma William Olentimama Narok ma bende dhi yuore kod jatend piny William Ruto odiochieng' makiny. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu owacho ni onge chendo mag siasa mibiro tim e alamno, wach mane osir kod jotelo mamoko mano kwayo josiasa kik kaw thuolono mar go siasa. County Commissioner Isaac Masinde to owacho ni welo duto owinjo bed ni osebet ka chop saa 2 mano mar okinyi. Security, tumepanga security ya kutosha kila mahali, na tena niseme kwamba wananchi wa Narok wanaalikwa wakuje kwa wingi makanisa yote. Tutakuwa tu na service moja within hii Narok town. Hatutakuwa na services kwa makanisa yote. Lengo na madhumuni ya siku ya kesho ni maombi ambayo mumeona rais wetu akitembea karibu kila county, ya kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kumaliza uchaguzi uliopita. Riwruok mar mine mar maendeleo ya wanawake okwayo piny owacho koda kweth mar Azimio mondo onyakwe e kindgi kendo ket maino margi e riwo jo Kenya kanyakla. Kane giloso gi jofwambo, mine go owacho ni giikore mar tayo chendo mar riwo wi oganda kamoro achiel kendo nyayo kwe e pacho ka. Gikwayo piny owacho bende oketnegi budget e counties mondo konygi e chendo mar tayo rowere kod timo chendo mamoko ne konyo mine kod rowere e dongruok mag gwenge. We have resolved that through the My War Peace Advisory Committee, we explore dialogue mechanisms between Azimio, La Umoja, and the Kenya Kwanza platforms geared towards uniting this country to achieve one Kenya. As women, we cannot afford a divided country. Wamama ni kweli? Yes. As mothers of this nation, we want peace. And we shall be engaging our advisory team, because we have a peace team, to reach out to the relevant authorities. Serikali yetu saidi, rais yetu Ruto, sisi tunajua yeye asaidie sisi raia. Watu wamehangaika, watu karibu na kusha. Sisi tunataka viongozi yote wasimame pamoja, waite viongozi yake yote asimame kwa maendeleo, asimame kwa raia, watu wasikufe na njaa. Jatend migao mar arita maiye Kithure Kindiki kawuono timo limbe e gwenge mopogore opogore kaunti ma Baringo mano marango chendo mag arita kwe ahinya kotendo koda chendo mag yawo skunde juma manyien. Chendo mag somo osechochore kuom higa achiel mano miyo skunde e gwenge mag Kaipasamul, Karabal kod Kasiela olor ka koro ong'iyo mondo oyawgi. Limbe Kindiki timore sama ji adek noyudo hinyruok tok monjgi e kaunti ma Turkana mana tok limbe mar Kindiki nyoro. Wawe na multi-agency team wa kutoka kila department within your ministry. Iwe ni NIS, wawe wakitoa information, tujue hii bunduki inatoka wapi. Tujue hii ng'ombe inaibiwa, nani ndio ananunua. Customer yao ni nani. Your time is up and we will not be able to do this in a public gathering again. Tunataka tusimamishe maneno ya mikutano ya hadhara. Serikali pande moja na wananchi wa Kenya pande moja, magaidi wabaki kipande ile kingine.
Ji ariyo nyowito ngimagi kama moko abich yudo thieth e osiptal maduong' ma Isiolo bang' rakruok manyowuok kaluwore koda dwar mar kwath. Jodak ma Isiolo ywak ni arita marach emomiyo monj makamano nokelo lal ka gisee jotelo kod apisas mag arita kwe. Joma nyotony e monjno to ywago kwe e kinye jodak ahinya to e tong' mag kaunti. Diana Olonde miyo aler. E karod thieth ma Isiolo County Referral, warado gi moko kuom jogo makwanore johawe bang' tony e lwenj kwath manomuoch e alwora mar Mlango Burat. Komishona mar obila ma Isiolo Geoffrey oyango ni e kind jopith jamni mawuok e kaunti ma Samburu manyo manore gi gige lweny nyodonjo e lope moko ka gimanyo lum ne jamni maggi. Wachno nyo chwanyo jodak ma Isiolo mathoth gi wuok e oganda mag Turkana kod Somalia omiyo nyo gi yawo lwenj magina. Gikone jopith ariyo manyo chwalo jamni e puothe ma Isiolo nyo wito ngimagi e rakruok mar laro lum. The Samburu hunters invaded where the Turkana and Somalia are herding their livestock, and they started shooting, so then they fought. During the fight, 2 Samburus were fatally injured. Ji abich nyo yudo hinyruok marach kendo gimedo yudo thieth ka gombo gi maduong' en kwe e kindgi kod oganda magigoyo go tong'. Jodak ma Isiolo dwaro ni jotelo mag siasa mane gimiyo kombe yiero ma higa mokalo mondo nywak twak mar tieko lwenj mag kwath ma kinde ka kinde. Even if you cannot be accountable to the human beings today, a time will come that you're going to be responsible before God. Even if we deploy many officers, security personnel, if there is no political goodwill among the leaders, the elected leaders, maneno ya usalama haita kuwa nzuri, kwa sababu it is all about the will of the leaders. Lazima wawe ni watu ambayo you mean what you say. Serikali ni yao, hawajali na sisi, serikali hajali na sisi hata kama tunamalizwa. Sisi kama raia tuko na shida, tuko na watu wanatuangamisha hadi mpaka makai yote. Sisi siku moja, siku mbili, makai wengine wale na siku wenyewe najua. Watu 6 mahali moja, watu 12 watu mahali moja, watu 12 leo watu 6. Jotelo mai kaunti no bende ngurni apisas magarita kwe magikwedo kuom koso geng'o lweny manyoro. Hata leo asubuhi ya leo nilipigia county commissioner simu, nikapigia simu ya kwamba kuna hali ataruki huko, akimbie huko aokoe watu. Lakini cha ajabu ni ya kwamba akuchukua hii hatua. Alichukua hatua baada ya kusikia watu wamepigana, watu wamekufa, ndiye analeta maiti, ndiye analeta watu majeruhi. Hii sio mzuri. Tuko na shida ya drought. Juu ya drought saa hizi watu wengine wanakuja kumaliza watu wetu. This is unacceptable, hatuwezi kubali. Mabiro ndalachiel bang' jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki singo duoko kwe gwenge mamonjo siko njao. Diana Olonde, Ramogi TV. Report Diana oterwa kuma bende jolweny ma KDF kod jotije ka tiegruok mar jolweny kawuono bedo kada nyasi mar dhialo jotije e kar dak makaren ne jopuonjre ma pacho ka kod mago mawuok e pinje ma oko. Nyasi no nokelo kanyakla jotelo mag kar tiegruok no kod jotelo e mbetre mopogore opogore mantiere pacho ka. Nyasi no mar nyiso kit tich mar jolweny go no bagi e kar tiegruok ma Joint Command and Staff College ma en mbalariany mar jolweny pachoka. En nyasi manokelo kanyakla jopuonjre ma pachoka kod mago ma pinje ma oko ka thor wach margi en dhialo pogruok mag oganda ma bende kelo ji kanyakla. Nyasi no notelie kod Major General Eliud Mbugwa Kinuthia. Today's function was just to showcase what each and every community does, what our culture is composed of, which we have seen is very, very varied in the clothing, in the food, in the artifacts, in the music, in anything else that you see that is different from you, then that is culture by itself. Kategrok no nigi jopuonjre mawuok e pinje modhuro moting'o nyaka mano mar Nepal mantiere Asia. Nyisruok makamano tango okenge mag telo e kind jolweny ka gichiwo tegruok makawo dweche 11. What is significant is that it has brought together cultures of various countries, even within the country, a lot of communities. So today we are celebrating the diversity that brings unity in this college and also within the country itself.
Piny Kenya osebedo kamedo tekrene mar lweny e kinde machien e yor jiwo kwe e kind pinje mag Afrika. E higa mokalo, piny Kenya nooro jolweny e piny Democratic Republic of Congo mar konyo e keto kwe. Nyasini itimo higa ka higa e kar tiegruokno mayudore Karen, Buore, Nairobi. Oganda ma Jokuria e kaunti ma Migori pod oramo ni gidwaro mondo omigi kaunti gi ka giwacho ni gintiere koda kwan mathoth mag oganda moloyo kata moko kuom kauntis 4 koda 7 ma pacho ka. Jojuma nigi mathoth. Oganda Jokuria en achiel kuom ogendini ma opogore mayudore e kaunti ma Migori. Oganda gi odak e sub-counties 4 ma oting'o Kuria West, Mabera, Kigonga, kaachiel kod Ntimaru, ka bende duto gite loso kar chung' od bura 2 ma oting'o Kuria East kaachiel kod Kuria West. E kinde maloyo higni 2 mokalo, oganda ni mar Jokuria osebedo kadwaro koro chuognegi kaunti margi ka giwacho ni kwan gi thoth ma oingo kata kwan oganda e kauntis mamoko e pacho kae. Sisi population yetu ya Kuria County, Kuria as a whole, tunazidi Lamu County. Sisi tunakaribia 400,000. Mimi ningesupport kama kijana youth. Pia sisi vile tunafurahia maneno ya county kikuja, tutapata ajira nyingi sana katika sisi familia ya Wakuria. Kuria County are matters national. They are matters constitution. They are matters human rights. Report mar kweno kata census mari 2019 mane otim kod duolno mochung'ne kwene pacho kae, the Kenya National Bureau of Statistics ne oyango ni oganda ni kwan gi romo 305,389. Higa ma okalo, oganda Jokuria ka okal kuom jodbura ma Kuria East mar Kitayama ne ocholo ywak margi e od bura mamalo. President wetu William Samoei Ruto atukumbuke. Started off with 5 areas that wanted a new county. Now others have since joined us. We have a total of 9 now. We have and all these people are justified. E twak mare kod TV mar Ramogi, Kitayama wacho ni chenro mar manyo kaunti mar oganda Jokuria pod dhi nyime kendo nitie kod geno dwaro margi biro chopo. We know that it has been passed through all the several stages. So in the next 2 weeks or so, we will be getting a date on which we will table that document in Parliament for purposes of discussion. We will then take the next step, which is bringing this information to the public. Oganda gi mag Jokuria wacho ni kuom kinde mathoth gwengo ma Kuria East kaachiel kod West osebedo ka ojwang' kod piny owacho, gino ma bende osemiyo weche mag dongruok ok osebedo makare e gwengego. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya kuom medo mana kete e weche manyien mago mag OIMORE. Ka bende aneno ka ote ma bende medo donjona kendi ng'ato penjo ni to sirkal oneno mana ni opidh joliel kende. Aparo ni mano mana chenro ma sirkal oneno kata ting' ma gineno ni owinjo gi kaw. Dan Grado Jaugenya Masiro Kathieno wacho ni nitiere Dandora Phase 5 ineno weche manyien e yuno ero makare kabisa. Wacho ni josiasa ma Kenya enena weche siasa mwaka nenda mwaka rudi owinjo koro gilokane tange. Erokamano ahinya kuom ote go eko duto. Kik idhi mabor, waduogo bang' kinde machuok. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende mbu
wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Tem matek mondo itim maber e nus mar tam mokwongo. Tem ibed nyime kaka inyalo. Inyalo biro buok kaka ichopo mabor. Machiegni kendo migawo mochung'ne mwandu mantiere bwolo kod mago mag nam koro jiwo jopith rech mondo olu chike kod lony mag pith mag rech mar geng'o lal madipo ka giyudo ka gidhi ataro mar lony mowinjore. Jip makamae biro to kane jopith mag rech moko e kaunti ma Kisumu kod ma Homa Bay yudo lal mar omenda ma hao bilion 1 kaluwore kod atho mar rech e cages. Ray Polo nigi mathoth. Jopith rech e nam Lolwe mane oyudo lal ka rech buora notho e giko higa mokalo pod temo ywayo geno mar duoko pith e wang'e. Migawo mochung'ne lupo jiwo jopith rech mondo oluwo kenge madwarore kendo oti kuom tudruok gi jolony e weche mag pidho rech. Watu wapewe maelezo na mafunzo kwamba ukibeba ile kiji yako na kupeleka kwa maji inatakana utaratibu. Aput maneno notho mar rech e nam Lolwe noyango ni gik mane nyalo kelo tho rech gin kaka chilo mawiyo rech, muya matin, lit mang'eny ei pi nam kaluwore kod lokruok mar kor lwasi, pidho rech kuonde mathany-thany kaachiel kod koso lony makare pith rech e kind rem mamoko. Kuna wengine ambao wanaweka pale ambao haitakikani. Pale ambao maji urefu yao iko very kidogo. Sasa tukiwa na ile uchafuzi ambao ikitokezea inaua samaki. Kaluwore kod lipodno, jopith rech noyudo lal mipimo kod omenda mohingo milion 900 ka jopith ma Kisumu County ema noyudo hinyruok marach e ufukegi kuom lalo omenda moheo milion 800. Lal makamano bende nonyiedhore Homa Bay County kama jopith rech nowito milion 43 kaluwore kod tho mar rech. Piny owacho jiwo jopith rech kod jolupo mondo orit chike mag bero alwora mar nam kendo gisik ka gigwelo pach jolony kinde ka kinde mar geng'o midhiero mar tho rech e kind mamoko motenore gi jiwo mwandu mag nam. Ray Polo, Ramogi TV. Migawo mar alwora owacho ni chenro mag timo ler e aora ma Nairobi osechakre, mano mar neno ni jodak oyudo pi maler kendo obedo e alwora mowinjore. Festus Ngeno ma en director maduong' mar NEMA kanyakla kod jo-committee mano mar weche alwora e kaunti ma Kiambu oyango ni yugi maketho aorano wuok kuonde mopogore opogore e Nairobi kanyakla kod alwora mare. Gimedo ni gibiro mako jogo ma bende lilo aorano kendo tero e doho joma ok lu chike mag rito alwora mondo mi giyud kaka gigolo pi maler e aorano makonyo jopiny. Festus Ngeno bedo singo ni obiro neno ni obero kar thidhna magin kaka ondiri kendo ndikogi kaka kuonde maber alwora mabiro kelo dongruok. Given the recognition as a wetland of international importance at the Ramsar. Because in Kenya we only have 6 wetlands that are under Ramsar or wetlands of international importance, and we are pleading with our government through our PS that Ondire becomes the 7th wetland of international importance. As NEMA, we've been enforcing this, and we will continue to enforce all those discharge points. And I said there are 144 mapped out illegal discharge points. We start from the source and clean all the way. So that will be the message, and that's the focus of the Nairobi Rivers Commission. We are going to start from the source for us to be able to manage the rivers. The reason why we are just building up to the launch of the Nairobi Rivers Commission program for us to be able to clean the river. We will start from the source, I can assure you.
Pod mane weche mag keto ler wadhi e kaunti ma Mombasa kuma kaunti no riwre gi piny mar Canada kaachiel kod riwruok mano mar USAID mar temo rakore gi midhiero mar taka mosebedo kabiwo chilo e alwora ma Mombasa. Kanoloso e nyasi mageto chiwo mich ne rowere mochuogo chendo matieko taka Mombasa mano midendo ni Mombasa Plastic Prize. Director mar USAID pachoka Aurelia Miko okoni chendo makamano bende geto jiwo yuto mawuok e taka. Jalup Governor County ma Mombasa Francis Toya komachielo koni kore matiyo kanyakla gi riwruoge kaachiel kod pinje mopogore opogore maduoko chien midhiero mar taka Mombasa. We as USAID mostly engage in Kenya in terms of environment and conservation issues, water issues and others, but this is our first foray into the plastics challenge globally. There are not too many programs that we have in Africa yet, and so this was just an excellent opportunity to try something new. And for us, prioritizing informal settlements is that informal settlements are a big priority. Engaging youth is a big priority, so this was just an amazing opportunity to partner with other organizations to try and engage youth and in creating solutions for the immense global challenge that are plastics. Ni jukumu letu sote. It is our responsibility to make Mombasa clean. All of us. As government will do our part, but we expect the citizens also will do. E chendo mar bero boma machielo eni askeche mag boma ma Kisumu koro sechako keta genga e apaya e boma no. Eneno ni geche matingo jowuoth kod mago madongo kaka trailer okokale chuny boma ma Kisumu. Ma en chendo manochak timiga mokalo. Kata kamano thoth wegi nyamburko ne ok luw chikno. Johannes Omondi ma en jatend askache ma boma ma Kisumu wacho ni gitimo mondo ogeng dhugruok mag geche e chuny boma kendo otiek tim mar weg matatu makonyo jowuoth aoyaye e bath ndara. Oyango ni jogo mabiro dhi ataro kod chikno ibiro mak machwale do komedo ni onge nyamburko matingo jowuoth monego kal roundabout ma Kisumu Boys. Mabeyo signboards mangiso ni ka onego bedi matatu luwo kod trailers okonego bedi luwo kama nitiere kothe ma iluongo ni spikes mwaketo makapodono ni ng'ato wiye tek mokalo kuonde mwakete signs to wamiye kothego e kokoro maro nyalo geng'ogi mondo kik giluw kuondego. E seche makamagi jomatatu osebedo ka watiyo godo maber giwinjo kendo gidoke e yore monego mano sirkal ma Kisumu omiyogi ni mondo giluw kendo giluwogi maber wan kodgi kanyakla achiel. Chik nitie kendo shera nitie mawamako inyalo makgi kendo waterogi e court. So far nyocha ka wachako timo keto ranyisigi e ndara mondo mangiso ji kuonde monego giluw gi kuonde monego ok giluw. Nyawayudo ka nitiere jomoko kamas mano okwergi ni kik gipang mtokni e ndara. To ne giriwore be gibayo askeche mag Kisumu gi kite. To ne wakwayo kony kowuok e Kenya Police bobiro bokonywa. Adek osemaki kendo nyotergi e court nyoro. MCAs ma county ma Nakuru oyango ni nok mar apisas mag thieth kod tich maweth mag apisas mag thieth ema kelo tho mag mine madhi konyore e osiptal ma Naivasha level 4. Kamiti mar weche thieth e od bura ma Nakuru koro dwaro mondo okaw okang' mager ne apisas go ma bende ginyiso luoro mage e wi medruok e weche makamago. Magi ne oyangore e kinde ma jokanyo ma kamiti no timo limbe osiptal no kaluwore gi ywak mag jopiny. E juma mokalo jodak ma Naivasha nobago ng'anyo oko mar osiptal no kaluwore tho mar nyako moro ma jegin 23 manolalo ngimane kokonyore. Sirkal ma kaunti ma Nakuru noriembo e tich kendo daro moko kuom jokanyo e board matayo weche thieth e osiptal no. I think it is a shame to have cases in the 21st century where a mother comes, dies and leaves a child. I think that is really terrible. And that's why we are saying that the necessary authorities, other than transferring, ought to make sure that action is taken and disciplinary action ought to be taken so that the confidence of a patient can also be restored. Majorly, one of the issues that we have discovered about the facility, it is understaffed and the workload is growing day and day because other counties there is also challenges on the other sides of the counties whereby all the patients are trickling down here. Tumesikiza mambo yote na tutafanya uchunguzi yetu kabisa na tutafanya report. Na niseme si vizuri ati pengine mmoja alifanya hiyo makosa
tusiseme madaktari wote ni wabaya, wacha tukubali kwamba wanatutumikia na wanafanya kazi. Na makosa ikipatikana, mwenye amefanya makosa anafaa kuchukuliwa hatua yeye mwenyewe mwenye amefanya makosa, ili kuavoid kesho watu kama hao kurudia makosa. Johala machiro machi sichiraye county Kakamega no chungo weche ohala ya paya mama lava kumkinde banka ne gichungo gari mutingo ringre miyo moro mane gitiyogo e chirono. Johala go wacho ni johala wadgi manyinge Millicent Odhiambo no negi ja ode mane temo mar ike ka okonywako gi e chendo no. Johala go tkotene gi jaten gi machiro Felix Obuori no yango ni mosenindo nogo gi chwore ma oriko wito ngimane kendo ne gin gi buok ka chwore no mondo ka ringre miyo no ka okonyiso kata osipege kachiel gi johala wetene. Kata kamano Michael Odhiambo ma en jaode mosenindo owacho ni ogolo ringre jaode chon mondo omiyo tere ka pango mane gidakie ka pok gidhi dalagi e county ma Homa Bay. Silale, bado mapambano. Hata kama unaishi na mwanamke amekusinya, huwezi mdhulumu style hiyo. Sisi wanawake tunahitaji haki zetu. Kama unaona mwanamke amekushinda kwa nyumba, tafadhali achana na yeye, uende utafute mwingine, lakini huwezi mdharau style kama hiyo. Alafu tuna kitu yenye inazidi kuuma kabisa. Bwana yake anaenda peke yake mochari kuleta mwili. Sisi marafiki tuko, tumechanga, tumeomboleza pamoja. Hiyo inafanyika wapi? For heaven's sake, hiyo inafanyika wapi? Hata mngeturuhusu tu kama tungemweka tu kofi moja tu kila mwanamke. Wanaume situheshimiane, tumbona tupigane kwa nyumba kila wakati. Mtu kama amekosea, ita yeye kando, umwambie umenikosea. Lakini tunachapwa hata mbele ya watoto, tunashindwa hata la kuongea. Sasa mnatuaibisha mbele ya watoto. Hao wanafanya kazi nao. Waliona nilienda kutoa mili asubuhi bila kuwajulisha. Sasa kulingana na kimila yetu, mili inafaa tutoe asubuhi. Ile zifika hata saa 3 au saa 2. Tutakala asubuhi saa 1:30. Hapo saa 2. Lakini leo nitoe saa 1 bila fika kwa nyumba mapema. Kwa safari naenda nyumbani. Podmane County nenyo bile karchungo dubura manava kole County Kakamega odino ne miyo moro majegi ni pangwen kod adek mauke gweng ma Matiha gi ketho mar wango od jaode. Wirani jaode omedo dhako mar ariyo. Rayton Lubanga wuod miyo no kachiel kod jogweng owacho ni miyo no nomonjo jaode majegi ni 50 kod ariyo kendo kayo dhoge kasto oringo odhigo lipot tesendo bila. Anyola mar Bramwell koro yuaka gidwaro ni ondamo mar chik mondo kaune miyo no. Osipidi manava kolo Richard Omanga owacho ni gidino ne chijno e odang'ech kapod gidhi nyime kod nondo margi. Tumeshtukwa kuamka leo asubuhi kukuta nyumba ya ndugu yetu Abraham imechomwa na msoso imekuwa katika boma hili kati yake na bibi yake wa kwanza. Huyu bibi amekuwa akisumbua ndugu yetu kwa muda mrefu, hata wakati mwingine amemuuma mdomo, na kabla ya huyu jamaa kupona tulishtuka ya kwamba polisi walikuja wakamshika wakampeleka ndani. Yeye alikuwa amejeruhiwa, mdomo ya chini imekatika, akashikwa. Mwanamke huyu bado alisema ya kwamba atatenda vitendo ambavyo vitashtua watu katika boma hii. Nimeshangaa kwa vitu yenye anatufanyia hapa, hata sisi tumechoka naye. Ya kwanza alitoa nguo, akafyeka mahindi, akakuja kuchoma nyumba, tena saa hii ndio ameshika shemeji. Kuna wakati mwenyewe ameapa kwa kinywa chake akisema lazima bado hachafanya kitu, hata kisha nyumba zote zimechomwa ama mama yule mke mwenza ameuliwa. Nahofia sana usalama wa babangu mzazi ambaye ni yeye anawindwa. Sasa huyu ni mama ambaye tabia yake ayambadani na maadili ya sisi watu wa jamii ya Batamanyini na jamii ya mkoa ya Batoto. Kwa jumla ayambatani. Huyu mama mambo yake yamekazirisha ulimwengu.
Pod mane weche mag Kenya ni do mamalo mugi kata Supreme Court odiechieng' manyoro nochiwo duoko ewi ng'ur ma bende nochwale mbelegi ewi pok mar mwandu kaponi joma ntiere Kenya were. Ing'eto no ne ging'ado ni ok ochuno mondo mwandu mag Kenya opog diere kaka nong'ad e kinde mamoko chien. En wach ma bende osenyuolo paro mopogore kwa kuom jopiny. Wawinjane kaka giwacho. Akon ka gi jo court nikech aneno ni weche gigo osemiyo most of women kawo advantage nikech gidhi e keny ka ging'e ni nitie gima gidhi yudo o gidhi ni gidhi dak gichalo joma dhi tem, but God ordained marriage ni ji odagi ok idhi tem. Ka isehero ng'ato nudwa dago udak to ok idhi temo nikech ineno mwandu. No, ging'ado kes maber nikech dhano osebedo gi hinyruok mar chuny kuom higni mang'eny kalure wach mane ka ji okendre kendo kochopo sagi magiwere to gipogo mwandugi maromre. To mano osehinyo ji nikech samori kendo dhako tikendo kata dhako ma en manga to kisekende ni to mwandu uko kendo ubaro kode diere, mano no ken gima ber ahinya. Sani piny tek, onge ng'ato mano wacho ni ati ka dhako owuok dalagi owuok nono to biro ka senyuombe kendo dwaro mwandu no dhi odaga. Koro mwandu no adhi golo kanye kech maybe pesa mana agolo kadhi nyombe nathagora en ok ogolo kata nduru kata chiel. Koro en odwaro pesa mawuok kanye. An wach do kaka nong'ado nyoro ok support ikor kakora neno ni kana nyuomo dhako nitiere kama noyuda, maybe ne wayudore ka an bende naonge gimoro, embe obiro ko onge gimoro. Wasedhi kamano ma kochopo ni kata koro aweye kawuono taweye kan gi siling 50 no emwapok kode, odhi gi matin adong' gi matin. Mano kanyero paro mag jopiny mopogore ka bende e kinde go sachiel wantiere kod okil ma bende oleronwa ni ng'eto makamano itimo kaluwore koda neno ma bende ochiw to en kaluwore koda bura ka bura ok en mar ji duto te. Atamalo maduong' mag rowere maweyo somo e kar chung' od bura ma Ikolomani kaunti ma Kakamega ikelo kaluwore gi ohala mar konyo mola e gwengego. Wach ma jokanyo e weche mag somo nyaka lumo tegno kaka yo mar neno ni rowere go odok e skundegi. Ma en kaluwore gi apisa ma kaunti e weche mag ohala Lucy Muhovi. Muhovi wacho ni nitiere dwaro mar miyo jodaka e gwengego puonj ewi rach mar weyo nyithindgi thuolo mar donjo ohala mar kunyo mola. Moko kuom riwruoge mochung' kar kendgi osewuok oko mar puonjo jodak ma Ikolomani kaachiel gi puonjogi ewi rito alwora kanyakla kod ratiro mag jokuny mola. Ratiro magi wacho ni osebedo ka ituonogi e kinde ka kinde kuom koso ng'eyo. Tafadhali usimpatie boost, asol tufikirie hivyo. Hawatakuja, wanaogopa. Wakasema tukileta mtanunua. Watoto wamewacha shule. Watoto wamepotelea mining. Ukitembea kule mtarotetishiana nao, mkichapana, mkirudi huko they don't attend schools. Imefanya attendance ya shule iko low. Especially boy child. Ukienda shule utapata girls are many than boys. Two, performance ya girls utapata iko high mzuri than boys because boys wamepotelea mining kabisa. So it's a challenge as a community that we are losing boys in the community with education. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embo kigima. Wa? Biore. Ngasai mbiana chorete. Hagino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Kozimba tagetinya tichi. Karo masati hoteli yeye. Nera rochi. Umbogo tabwatire baga. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njuta takitipo soku. Kulinde kende tige komutanga kulinda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Ingera ege teacher egosori enyekigima yaruliriko aseviu sasa bono. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu.
Piny owacho ma Homa Bay County kokalo kuom Honorable Gladys Wanga diher lando ne ng'ata man kod gope mag nyinyo ma ichulo ewi mwandu kod lope ni oruchnegi oko gopegi kod atamalo 100 e kind tarik 30 Januari nyaka tarik 28 Februari. Piny owacho ma Homa Bay timo chudo magi e yor lony manyasani. Kuom mano tim chudo mari kokalo M-Pesa paybill number ma en 0434 County name Homa Bay County Revenue Collection. Mondo ing'e chal mar gope mowinjore ichul, lima PC mar sub county mochung' ne lope gi slip mar bengi mondo mi receipt mopuodhi bang' ka itieko chudo mari. Wachuduru e seche mowinjore mondo wakony dongruok mar county marwa. Tulipe ushuru, tujenge Homa Bay. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. En kindego mar yudo weche tuke kuma tim mar Kariobangi Sharks no dhiamodhi gola